Kaka wasewacho mokwongo, aparo ni kane jatelo okawo loch, nowacho ni ndicho ok dhi bedo. Now, awacho kaendi ni ndicho gi endi, not all of them gin ndicho ma, ma samoro wanyalo associate gi sirikal. Jomoko osewuok nyaka oko, mowuok mowacho ni gin, gin ne gidhi, ne gipondo aponda kigin. So, kik wakaw ka ndicho te ni ndicho bedo kamano. Be ne ok specify ni ndicho mage mok dhi bedo. Ne ok specify. Gima nowach, gima nang'eyo maduong' ni joma ni luto River Yala cha. Ndicho e form moro amora. Yes, ndicho e form moro amora. But mokwongo nowacho joma ni dhi luto River Yala ka. Macha no pok achako awinjo ng'ama luto River Yala anyway, samoro ok ang'eyo. But gima timore en ni sama koro gigi timore, jatend piny ang'eyo ni kama obede otemo mondo odhi onon joge mantiere matiyo e bwoye mondo ong'e to ka dipo ni gigi gin ema gitimo adier to what is the best way forward. Mana kaka osewach chien kacha chande, samoro jowa bende mondhi gi endi adieri ok gigol. Koro mondo mi trace gini miyud michop ni en Cecil ma ja obila samoro bedo matek ma ka ok en obila ma mone notimo gini endi. But ok ang'eyo ni samoro en ni nitiere seche moko ma kata ka in gi welo dalani to nitiere jomoko kata nyithindi moko kata jou moko minyalo wacho ni ang'ane in to we wateri ka neya mondi welo otiek koka tim nade koka we waduogi e nyim welo, nikech samoro gik timbe gi timbe ma njore njore ma ka welo nitiere tinyalo ketho budho ma welo tim nade ma welo nitiere. Mago bende samoro to ok ni en ni koro ni koteri ka neu to koro mano obedo abducted, en mani dhi yueyo matin, welo bi otim gig mondo otim nade otieki. So sometimes iyudo ka strategies ma sirikal nyalo tiyo godo, nitie jomoko ma hardcore ma ka gin e gigi endi to intelligence report osekelo ni giundo njama moro mopogore gi njama mane ji otimo nade mane ji timo. So sometimes nyalo dwaro ni mondo mi gibed excluded from the system. Mano to ok nawach ni mano the position mantiere, because as at now ok aseng'eyo ng'at mane sirikal otimo ng'awa omako. Kamano. Sheila, kidwoko penjo no, to ang' iriwe gi mano gima jatend piny Kenya nosingo gima timore sani, pogruok nitiere kama chal nade, kaeto mogik kacha wacho ni obila gi kama gintiere onge okang' moro amora.